Kama chalon jodak Matasia boma ma Nairobi okwayo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi mondo olosnegi kuonde ma pi kadhe kaka yor geng'o midhiero mar oula mosebedo ka monjo gi e udi e kinde ma koth chwe. Giywak ni kata mana bang' ndiko ne duol mar NEMA kod migawo mar lowo mondo mi okaw ndamo ne moko kuom joket mwandu magedo kendo gedo kuonde ma oula winjo bed ni kaloe onge ndamo moro amora ma osekawnegi. Giumni gedo makamago osemiyo pige donje utegi kendo keto ngimagi andaki. Akoro gidwaro ni tend kaunti ma Nairobi ochak chenro mar muko udi moger kuonde ma pi oula winjo bed ni kaloe. Kauno wan Fedha Estate wabiro riwruok nikech wach mar pi mang'eny ka koth ochwe iga ka iga. To gima timre ka en ni City Hall kacha nitiere joma no approve ute moko ma kama pigno bed ni kadhe. To koro wacho ni ute gi nyaka muk e ka pigni ring maber. Gini affect jo Fedha, affect jo Tasia, to affect nyaka jo Nyayo te. Chieng' ma pi umula mar pi koth kobiro nthi ok dhi school to kila ng'ato suffer. Sani nitiere contractor manie site. To ng'ani tije dhi rumo to pesa osechule. Wawacho ni nyaka los drainage maber mar Fedha madhi Nyayo nyaka Tasia te. Mano ken kwayo, mano en pesa ma nyaka otim kamano. Mano gima nyaka watime wachake chon January nikech ong'e ni koth biro dwe mar 4. Adak pipeline atiyo Fedha ka. Asekalo matek nikech ayod atiyo tich madhi gi duogo. Ka ayot okinyi ayudo ka pi opong' ka tawe nyithindo yot. Aduogo achopo kanyo ayudo pi opong' ok inyal kalo kata mtokni ok kal. Chuno nadok yot kochopo saa 7 kendo koro aduogo. Darani okethore kidonji plot kamitiyo be pi opong'. Koro kumichak be yani ichal ka ng'ato ma wiyi rach. Koro jatendwa koyie olosnwa barabara.